Machiegni janeno mar Lolwe TV kendo himore kamoro amora ma intiere. Kawuono en tarik 1 dwe mar 12 2020 ma kaka ong'e piny mangima yango odiochieng' mar kute mag ayaki. En odiochieng' ma bende ng'iyo gik mathoth ahinya ka wadhi winjo anena ni ang'o momiyo yango odiochieng' ma kamano. E studio kae wan kanyo to kod Mikai Ivon Ogola ma bende tiyo riwruok miluongore ni Dreams Project ma bende koro wadhi ng'iyo anena ni to gin kaka riwruogno ang'o ma bende ging'iyo gik mathoth, to kawuono wadhi focus kata wadhi ng'iyo wach mar kute mag ayaki. Nonro osetim gik mathoth ahinya kotenore kod tuono ma bende wadhi yaro kanyo mondo winja ni to en ang'o ma bende koro kelo. Machiegni ahinya matayo chenro luonga ni Jesse Omondi. Lo Haron Otieno chenro mar kuku mar wach chakore gie sani. Machiegni ahinya Ivon. Erokamano Jesse. Inyalo timo introduction apok atimo introduction to in wendo mokwongo. Tim introduction nyingi kod riwruok ma bende itiyo godo. Okay, erokamano Jesse. An iluonga ni Ivon Ogola. Adak Kisumu County ka. An iluonga ni social worker. Tiyo gi migawo miluongo ni Dreams Project. Dreams Project en migawo mabedo implemented gi organization miluongo ni I Choose Life Africa. Watiyo Kisumu County, watiyo gi nyiri from higni 10 nyaka higni 24. Mandate marwa en mondo wapuonj gi yore ma ginyalo geng'o go yudo kute mag ayaki kod iye moko pange. Mago kende mong'eyo iye moko pande kod ayaki koso nitie gik moko be ma ung'iye e Dreams Project kae. Koso mano department ni koro. Mano mana the main objectives mwatimo to kod mamoko kaka economic empowerment, nikech mondo ipuonj nyathi manyako mondo obed self reliant nyaka ipuonje kaka onyalo yudo pesa. Nikech koso pesa ni kelo gik mang'eny. Koro wapuonjo gi economic empowerment kaka ginyalo yawo ohendni gi gigo ma ginyalo timo e community mondo gibed jogo man gi pesa gi. Nikech mago are one of the contributing factors mag yudo kute mag ayaki. Koro nitie puonj mimiyogi madhi korka yor mar geng'o kute, yore mag osuptal to gi mag koro economic bende mar yudo pesa, yore ritruok mondo ke ng'ato pache ni wadhi amany pesa ir ng'at machielo manyalo kelo ne shida. Koro mano en World AIDS Day, odiochieng'no mano mwayango ga weche motenore gi kute mag ayaki. En ga tarik 1 dwe mar 12 higa ka higa. Wang'e neno odiochieng'no ang'o miye ga pek to kod mare bende theme ma higane gi gimomiyo odiochieng' ma kawuono imiyo pek nikech kaka wang'eyo waduto kata gi research mosegol sani. Kute mag ayaki rate ma joma tindo yudego malo kabisa. To ki compare sani gi ndalo machon. Ndalo machon ji mang'eny ne tho ka luwore gi kute mag ayaki. Wa celebrate jogo mane succumb to kute mag ayaki kendo wan gi lit kabisa ka wan ndalo no onge kaka nyalo konygi. Koro wa celebrate jogo mano nindo nikech kutego. Sani kendo wa celebrate jogo mani kod kute moyangore, mo accept status margi kendo gidonje yath maber kendo yudo ka koro gichopo kuma ginyalo dak kaka ng'ano ma kawaida. Gidak kaka ng'ano ma kawaida ma onge tuo, pok nogamo kada tuo. Ma pok sani ok diyud ni ng'ato dhero koro nindo piny nikech kute mag ayaki. Koro wa celebrate those survivors. Waluongo gi ambassadors. Kendo gine ma watiyo kodgi ka odiochieng' ma kawuono mondo gitim neno kaka wuodhgi mar kaka gisebedo gi kute mag ayaki. To kendo kawuono be wa create awareness mondo wa reduce infections mamedo kere. Mamedo kere. Ok wadwa ni omed kere. Wadwaro ni mantie no oromo. Wawuothe achiel gi jogo man kod mondo gibed kaka wan. Koro kawuono wa create awareness, wa remember jogo mano fall because of kute mag ayaki kendo wamedo chung kodgi achiel. Kendo wawacho ni gin ji mana kaka wan to konego beni ng'iyo gi wang' mopogore. Ng'iya ka ng'at ma bende nitiere dhano wadu. Ok discriminate donge. Mane gima bende we celebrate. Yes. Theme mano ma this year moro kan mano go kai mar UN ending the HIV and AIDS epidemic resilience and impact. Ang'o ma bende wadhi focus mano ma odiochieng' ma kawuono theme marwa en ending HIV and AIDS pandemic, resilience and impact. Yes. Resilience en ni otek wuotho koyot
lakini ok wadawa wachung kodgi gimbe gitema tema. Resilience en ni koro ok wa give up ni koro ji 50,000 ni kode koro wan wa give up. Ok wa give up, we are still continuing with the fight. Mano I mean resilience is not giving up, standing firm towards prevention and even cure. Then impact en niya gigo motimo, awareness mo create, milome mwalando go gi interventions motimo mondo watieke kata mondo wa regulate. Ntie impact mwayudo. Wapuonjo nyithindo manyiri ni kik itim mondo kik kute kere kuomi. Giwinjo koso ena mbaka. Koso ugoya ga to kadho. Bentie lokruok moro ma onene. Igana to gimoro ok bi koso ntie impact. Koro en resilience to gi impact. Wuoth pod bo. To wang'eni kwalando gini bende obeda ne gini motegno donge. Wang'i anena wach ma kwang wachaka Kenya mangime wacho ni e higa mar 2019 mano last year. Mano report ma bende koro ne ogol kata latest mano ogol nikech ma 2020 pod irito. Ji mano yudo tuo no ji 41,408 ji Ghana 41 400 ma prevalence mari wacho ni 4.9. Ang'o ma pod matema impact bende nitiere. Impact in as much as wasetemo mondo wapuonj joma tindo, wapuonj joma dongo, wayudo ka pod kute kere. Wayudo ka pod kute kere, iwinjo kiwacho ni 62% mag infections maniu gite. En age between 15 to 29. Magi leaders maki. Magi jotelo maki. Magi pod youths. Magi youths manike jagini 15 nie form 1 form 2. Ma nyathi ma pod nie odgi, ma pod nie bwo janyuol. Ng'ama 29 ni ma ng'ama koko chop peak mar life ne monego beni koko tieko kata college. Koko tieko college onego beni chako tamak. Koro wasebedo kwa lando wach kaka wanyalo prevent, wanyalo sustain, lakini pod wayudo ka nitie gap moro. Nitie some gap nikech watch let us prevent waritre uru wadhi wang'e ali marwa mar kute mag yaki wati uru gi raboyunga kikiriuri gi ng'ato ko king'e haline mago injili mwase yalo ni iparo nang'o marach. Nitie some gaps, nitie gap ko chopo kama wadak jonyuol be wawuoyo gi nyithindwa. To nyithindwa machuo wawuoyo gi nyiri kende koso wawuoyo gi chuo kende. Kanyo bentiere gap bentiere ni sani COVID-19 ning'eni man chokalo ni nyithindo nyicha nie sikul. En gi japuonj chakre gokinyi chakre saa 1 nyaka chapa 1. Koduogo godhiambo to tije ot ni ka jonyuol bodich kodgi gotieno nyithindo ni sani nyithindo gi nitie dho chakre gokinyi nyaka gotieno. To jonyuol ting'eni onge. Jonyuol dhi manyo. Jonyuol dhi manyo nyithindo without anybody to guide them. To kata kwa we wach college, nyithindo nie college kocha. Janyuol kose provide school fees. Bong'eyo ni this student needs more than just school fees. Koso nyathini koro kosechopo school yo manyo means of survival. Means of survival ni nyaka tigi dende mondo oyud kaka obo chulo rent, kaka obro rwakore maber, kaka obro bedo gi laptop kaka nyawadgi, kaka obro bedo gi simu maduong' mondo obed kaka jowadgi. Kaka onyalo rwako wuoche maber. Kaka onyalo rwako wuoche maber. Koro nitiere so many things ma contribute to care. Koro nyiso ni samoro impact ma bende samoro wadwaro ne. Yes. Okwane ka positiveness mare kata bedo mare ni otiyo pod okwane makare. Ang'o ma bende kore dwa tim. Ero wasere resilience nitiere kanyo wadawa. Ang'o ma bende kore wadwa timo kae. Ang'o ma bende kore inyalo golo paro ne gini mondo watim kama bende watime kama. An gima nyalo wacho ni pod onego watim. County government kachiel gi national government onego gi invest in creation of awareness. Ndalo machon Kenya paro kani wuotho kila mali nentiere gima remind ni okute magayaki nitie kendo gi nyoa emiyudo ko obaw kamoro sama kama nitie gik moko inyalo wacho as far as kute magayaki nitie wasetemo umo makoro kendo koro wainyora makoro jomoko neno ni gini en gima no mo ibodo ka nyathi ma ng'isi ni oloam ayudo kute magayaki molomo na mak nikech kute abodhi manyango koro paro no sicho ko makoro ji oneno ni kute magayaki en gima normal. Ng'ane neno yude to sani odaka kaka an kama koro kata an ka yude osepo kuma jomoko do not care. Chon kane ng'ato yudo tuo ni nen ng'ama nigi stress makori konya. Tim oneno osetho. In fact stress ne bende iwacho ni thoth nego. Yes. Nikech sani iwinjo kiwacho ni ng'ama nigi tuo no kwanza en healthy moloi. Koro osechopo kuma ok gineni tuo ni en
en gima lich, ok ginene ka gima lich. Oh, ma en gima nyamona ya. Yes. But gini tero wa pain to we are the young people and we really need to be talked to. Koro the county government onego invest in creating awareness. Sexual reproductive health education. Onego beni skunde gi puonjo comprehensive sexuality education ma nyathi manyako ng'ene ya ka timo ma to nitie impact madhi bedo to dhi affect nyaka gi anyuola na duto. Ok an kenda. Yes. Nyithindo manyiri onego puonj kaka ritore. Iwinjo ka ne Baringo no wani nyathi manyako dhi bede achiel gi ng'ama dichuo mondo eka oyud parts. Yes. Nyathi manyako dhi bede achiel gi ng'ama dichuo mondo eka oyud kaka joodgi dhi chiemo, kako dhi timo, mondo eka osuk wiye, mondo eka olos koke. Koro ochiwo dende mondo oyud achiel gi ng'ato mondo eka oyud ang'o. So it has become even a source of income. Koro seche miriwori ng'ato ni en mobo nyisi terms motiyogo. Ino kibidhi gi terms gini ya. Yes. Wadhi wane yueyo mathira neno ka wadhi yueyo ka mondo wadhi walosane ne wadhi nyime koro wadang'e anene to counties mago mabende koro wacho nonro. Counties ma Nyanza bende ni nyime ahinya wach mar keruok mar kute ni. Ang'o mabende wasere mwatimo. Endo bende ang'o matimore. Ang'o miyo nikech ka en gino mabende kere kokadho gik miwacho ne bende en kamoro amora to chala ang'o miyo Nyanza kende. Bang' thuolo machuok kendo waduogo kendo wan gi Yvonne Ogola mabende mawuok kuom Dreams Project. Kendo odiochieng' mar World AIDS Day wayango kendo wa celebrate jogo ma ngima jogo mabende korona salani nikech tuone jogo mabende koroniano ne nyaka gidaga kata obedo ni tuone bende nitiere yono makare. Bang' thuolo machuok kende. Machiegni kendo janeno mar Lulu TV channel kuku mar wach wang'iyo weche motudore gi kute mag ayaki mabende nodonjo gini mathoth ahinya e pacho kae. En odiochieng' mabende yango mana kaka Yvonne osenyisi no yango jogo mosekedo gi tuone, jogo manosewito ngimagi ma sani koro chopo kuma bende ni ok en tuono madhi gi ngima ng'ato to mana ka ng'ano ema bende koro we mondo koro dhi kode. Yvonne, kane wacho ni waduogo mondo wang'i anena wach mar Nyanza. Ang'o miyo kute mag ayaki iwacho ni kere ahinya Nyanza? What is wrong? Kamano Jesse. Gimomiyo kute mag ayaki kere ahinya e Nyanza. Iyudo ka ntiere interventions mag health services mantiere e suptende. Kaka kidhi Nyalenda Health Center kachicha, ipimo ka be in gi kute, ipimo your HIV status. Mondo mi convince wan joluo mondo wadhi e suptal mondo pimwa mondo wang'e hali marwa. Sana joma chuo ok yot. Joma jo uluor. Iro ka mama kotero nyathi clinic tipime, kodhi adhi e suptal ipime, otera nyathi ipime. To joma chuo dhi mana e suptal kochuno nyaka. So ji ok access the services mantiere e suptal. Ing'eni seche midhi e suptal ipimi ng'e halini. Koro osechopo kuma koro wadwa dhi e suptende mondo wayud services manyamiyo wang'e haliwa. Koro iro ka ji bede achiel to ging'e hali margi mag ayaki. Another gima kelo gini kendo iyudo ka Nyanza waka ni wantiere e Fisher Fox. Kisumu ka wantiere gi Dunga, Homa Bay wantiere gi Nam, beaches wantiere. Kuonde go jinia risk mamalo mar yudo kute. Nikech donge inero iwinjo ni sex for fish. Se winjo man. Wamirech mondo wanend kodi. Sex for fish. Nyanza kae donge mantie pads for. Yes. Yudo ka en chiwo dendi uriu. Pads for sex. Yes. Koro gik mamedo gigi kendo en ni pokwa ero kao wach mimiyowa. Yudo ka sani kiluongo jonyuol tingiso gini miyauru nyithindo 100. Wadwa puonjo gi wach mar ritruok mondo kik gigam kute. Iwinjo ka janyuol bo penji ni timiyo gi ang'o? Tokenism. Wadwaro ni kata mondo ng'ato bi puonja wach madhi konyo na nyathi. To nyaka obede ni ene migawo moro madhi miye gimoro. To ni ng'ato biro yangore ni nudo puonjo nyithindo ng'ama biro onge. Kata sani wane project waka. Chopo kumoro matek kabisa. Ilo ni luong nyithindo mondo ibi puonj gi yore mag my health my choice. Ilo ni puonj gi healthy choices for a better future. Ilo ni puonj gi yore mag economic empowerment. Tiwinjo ko penji ni to yawa umiyo wang'o. Pok wadwaro winjo. Pok wadwaro kawa awareness mikeloni. Mane momiyo gini medre nikech koro kok yud puonj.
to ang'o madhi konyi? Nikech koro kok iyudo puonj to ionge gi information. Kok iwinj puonj onego bed ni kariwora gi ng'ama kia hali ne onego bed ni a protect myself. Ok ibong'e nade. Dong ibiro endelea gi ibo dhi mambele kamano. Koro mage gik matimo. To kopogore gi wach mano mar hero luoro ji minero yudo advantage nikech sama dhi e clinic to nyaka pime mano. Joma chuo samoro nyalo bedo matek. Be nitiere yore moko kare mondo koro keti nikech ang'e nitie yore moko mabende oketi mondo ng'ato kare nyalo nitie case moko biro gi case moko ng'ato nyalo pimore go kende. Ma bende pod chuok bi kawo koso ere kaka unyalo timo mae. Samoro kata unyalo wuoyo gi joma chuo ni kare. We wabiro waketo ni case ge kamoro kae ukwany ga ji onge ng'ato ok neni dhi pimri go kendi. Ere kaka udwa timo mondo chuo bende obed gi interest mar yudo test? Mondo chuo obed gi interest mar timo test, nitiere kits mokel sani miluongo ni OraQuick self-test kits. Ma sani joma chuo imanyo gi kits gi adier kata sani kidhi Kisumu County Hospital kacha. Nitiere imiyo joma chuo kendo ng'eny gi gin mimanyo gi kits gi. Nikech osefwenyore ni ok gihero dhi e osiptal mondo kwanza michuoyo ni ok gidwa kabisa. Koro sani nitie gimiluongo ni OraQuick self-test kit ma kata wan e Dreams Project wachiwo ne Dream Girls wa mondo gimi boyfriends gi. Nikech ok gibi biro obong'isi no odicho dhi kanye. Odhi kamoro dhi tich. Koro self-test kit ni en gimomiyo ber, ikelo nigo, imiyigo, tidhi e ot. Sama ng'in kendi e odicha, titiyo kode. En ok chuo lwedo. En kawe, to itiyogo ikete dhogi kama piny gi malo. Mara pien laki ka. Pien laki. Tipimri pima kendi mine results kendi. Koro kowuok negative, tigone Nyasaye kama tidhi mbele gi ritri. To kowuok positive, to chuno ni dok e osiptal ipimi marare. Nikech seche moko minya pimori mi wach to ke gini riambo. Unyalo wuok positive sana ki ipimori kode kae kok irudho laki ama ni madho gi juice moro. Onya bedo gi era be. Onya bedo gi era mowuok positive mi wach mayo. Maka chunyi rach to inyalo timo gimara. Chieng' moro ne ng'ato pimore gotieno, en gi jaode. Kare en oserudho lake, chiemo moko bochamo pod particles, chemical react. Dhako mare wuok negative, dichuo dhako ne nodwa fundo ne dichuo. Koro mago some of the challenges man gi self test kit ni, but osekonyowa yudo kata sani ng'eny chuo modak gi Dream Girls. Some of the Dream Girls are married. Wapimo gi through self test kits. Koro ka osepimore gi jaode to dugo nyisowa ni anto jaoda no wuok negative. But wacho ni testing kane iwinjo ga wacho mago mag testing idwa ni kuonge timo counseling. Ere kaka ma counseling donjo ka e self test nikech gima miyo ng'ano samoro nyako ne mama ne fundo ne ng'ani nikech counseling ne ok otimne ne samoro gini ka nitiere gimoro e laki kanyo nyalo chemical nyalo react makel gino positive. Counseling donjo nang'o e wach self test ka? Koro migawo machiwo self test kits gi gin gi namba moro kanyo, gindiko kanyo ma oyieni mondo ipenj gi penjo. To leaflets moro be nitie iye kanyo ma nyisi step by step gimonego bed ni timo gi gimonego bed ni timo gi ka yudo results ang'o monego bed ni action monego bed ni timo. Koro nitie leaflets ma guide kanyo to other test kits moko nitie man nyaka gi namba simu. Ma be ka kikawo test kit no gigochoni. Gi follow up ni to ng'ane ni yudo self test kit makama kama to ni pimori to ni yudo nang'o gi follow up kata ginyisi ni kare kitiyo kode ti kode kama gi follow up weche mago mag gine iwacho ni HIV ma Kenya kata kute mag ayaki ma Kenya thothne kokadho through sexual kata terruok. Mago ma bende ni wacho ni samoro ne kadho through ki yudo injury moro to rembi oriwore gi mano. Ang'o miyo en ogik kanye gi sani ma moko go kopogore gi sex. Koro kerruok mang'eny wacho ni en mana terruok. Kerruok mang'eny biro kuom terruok. Lakini nitie other means mag transmission. Kata sani uriuru ajali gi ng'ato en gi kute mag ayaki, rembu okikore, iluar kuome rembe wuok kuomi odhi, mano ing'e ni yudo kute mag ayaki. Idhi e osiptal imedi remo, samoro remo miyudo pok nobedo sterilized, remo no pok nopim mong'e ni en rem ng'ama ni kute koso onge oket ni ing'e ni mane yudo. Nitie miyudo from mother to child. Ng'ama miyo nigi kute mag ayaki oko dhi klinik, oko pime moyud ni en gi kute koso onge. Ema mingiso ga joma mine ni in gi ich onego bed ni dhi klinik, antenatal clinic mondo pimi mondo ng'e ni in safe koso ok in safe. Nikech koyud ki in ng'ama mama, ng'ama miyo man gi ich, tipimi to koyud ki in gi kute, to chieng' midhi nyuol i treat with that most care ma nyathi minyuolo kata ki in gi kute to nyathi wuok ka onge go.
to okidhi clinic tichak idhi ka nyamrerwa inyuolo nyathi prevention strategies ok otim nikech kata kiyach nitie yath mimiyi ma prevent nyathini mondo kik yud kute. Koro maga another thing, another mode of transmission en ni tatu, ji goro tatu, nyithindo ma tindo sani goro tatu. Machine migoro go tatu en adi? Samoro idonjo to gigo noko bedo sterilized. Tucho itgi umgi mago te. Drugs jok mantiyo gi injectable itiyo gi sandan achiel. Tiyo gi sandan. Mage gik mamiyo young people yudo kute ahinya. To kata kinyiso gi ni nitie prevention strategies, nitie gimiluongo ni pre-exposure prophylaxis. Ma en yath. Mane madwa bire. Iso wach PEP gi PrEP. PEP gi PrEP. Mane madwa ni korwa donje sani. Yes. Koro PEP en post exposure prophylaxis. Mae iseriwori gi ng'ama nigo. Koro idwaro konyi piyo piyo kapok seche 70 gadi orumo. Otiyo bang' seche 20. Otiyo bang' seche 20 gadi. 72. En koro wuonde ni nyathi ma nyako bambi. Gi ng'ama iparo ni nigi kute. En koro ikawo post exposure. Oseriwori go. Post exposure. Koro en ikonyi piyo piyo kapok gini odonje remo. Koro en imiyigo ka isedonje risk. Gini dhi tieko teko kute chako so. Otieko kute koro ok donje rem yodhi or destroy the cells. Koro en post exposure. Koro en imiyi mana during emergency, bedo raped, jok ma iluongo ni commercial sex workers, ng'ato riwore kode gi thuon koko tiyo gi protection. Koro en post mabe yude ok yot. Ng'aodhi kong'eyo. Ng'amodhi jese awuok to ang'ene nyako ne genda wacho ni abiro osuptal. Yude ok yot. Ineno PEP ni kata sani in kidhi jo Elomino Health Center kacha ni dware. Idhi ng'isi ni dhi omnwa ng'ama ni pano mini wami wuo kode. Samoro ni mimeye. Koro idhi ng'isi yude ok yot ni chopa ni amoso miya uru PEP kambe aparo ni nyaka noni. Idhi noni ma wuok kodi miwuog ka kidhi ka step by step mako kin ng'ama riamba to nidhi giming'eyo to ok mi. To koro PrEP en pre-exposure prophylaxis. En imiyo nyathi ma nyako kata nyathi ma wuoyi kata ng'ama dichuo gi dhako maparo niya ng'ama riwora go ni onya bedo ni en gi kute. Mata ida mi entimi mayot. En kata sani ema wawuok kodi sani Jesse. Tadhi kodi jo Elomino kata tiwacho ni anta paro ni jaoda cha. Chicha. To kobiye tiyo gi rabuoyunga. Miyauru yadhe ni dipo kukonya. En kori muonye pile. Nyaka chieng' miwinjo ni ng'a partner nani ber. Pile nade fa. En muonye samara moro midwa dhi riwori kod. Ok samara mora. En ochako tiyo 7 days after. Timuonye daily ma tarik 1 to tarik 30, tarik 1 to tarik nyaka chieng' moro feel ni ya partner nani en safe. Wadhi mupimore muneno ni koro ler, but ng'ami kiali ne to insist ni embo dwaro mana ni uriuru maonge rabuoyunga nyaka imuony PrEP. En imuonye before. Otiyo kanene ka sa odong' matin bende mondo wang'e anena day ma tuoni ofole. Watiyo kanena gi wach mar ng'eyo ng'ato sa iwacho ni jomoko wacho ni ka gin positive to koro gin negative. Explanation man kanyo en ang'o? Samoro ni kopime to yudo ka en negative. Ang'o matimore ga e dakika 2 mabiro? Ng'ama nigi kute mag ayaki kokawo yath miluongo ni ARVs ne momuonye mo follow instructions te. Ochopo kuma iwacho ni en gi viral load ne bedo undetected, obedo suppressed. ARVs miyo kute mag ayaki ok multiply. Or suppress the virus. Koro kimuonyo yath tichiemo maber timo gik ma daktari wacho ni te. To viral load ni bedo 0, ma ibedo suppressed to undetectable to bok inya miyo ng'at machielo. Makata kidhi mopimi to golo ni ionge go. To kenya miyo ng'at machielo. Ok inya miyo ng'at machielo. Mane gima timore. Yes. Sai mong'ada en bani gima obo wach mathoth ahinya kaso odiochieng' ma kawuono mang'eny ji opuonjore mathoth ahinya kotene gi wach mano mar HIV. Tiekna gi wach ma bende nyalo tieko godo ka iwuoyo kanyo to kod jopiny e kamera ni. An gima nyalo wacho kaluwore gi kawuono World AIDS Day, anyalo wacho ni kute mag ayaki ni kodwa, kendo ineno komedo kere. Koro en jukumwa, en wajibuwa, mondo waritre to warit ng'ano man bathwa.
wuog sani dhi opimi ing'e hali mari. Jaodi onego ing'e hali mari, onego ng'e hali mari. To ng'ama ikia hali mare ti riwri kode gi protection. To wapuonj nyithindwa manyiri, wapuonj nyithindwa ma jowuoyi nikech age ma bed affected the most ni gin jogo ma kiny dhi bedo jotelo magwa. Kik mondo wawe mondo kute kere kuomgi. To kik wa stigmatize jogo man gi kute mag ayaki nikech en tuo kaka tuo moro amora. Wamigi support, wawuoth kodgi e janini. Kik wakwedgi. Kik wakwed jogo man gi kute mag ayaki, gichala kodwa kama. Koro wadak kodgi kendo wapuonj ji ni kute mag ayaki nitie, to en wajibu marwa mondo waritre. Erokamano Yvonne, ang'eni en wach malach ahinya nikech dwa wuoye nyaka wach stigma dwa lose, to kata kamano sa mong'ado wabiro lose kendo odiochieng' machielo chopo e giko chenro mar kuku mar wach e World AIDS Day ma bende nwang'iyo otieno masani en odiochieng' mangima chenro go nosetimore kendo duoko erokamano ahinya mane tayo chenro iluongo ni Jesse Omondi, Lo Haron Otieno oriti masani.